Ok bi bedo kata matin. From the chair, because I see you oversight some of the offices that are involved. Every day now we have harambees, and I have actually calculated, I see the money is being paid, because it's like payment in those harambee, is averaging 10 million in every constituency. And clearly, flipping through this budget, I can clearly tell you where that money is coming from. My request would be, instead of the harambees every week, why can't you give us the 10 million every constituency, other than disturbing Kenyans every day in a harambee? Because this money is coming from this what you oversight. I said I'm not addressing you. Neither you. We know the problem is some of you told me something the other day. And you able to see you are more than those who have been there. Kata kamano, jakom mar komiti mar weche mag arita mano Gabriel Tongoyo to ne onyiso sirikal mondo mi kaw yie to ket tenge omenda mathoth ne sekta mar weche mag arita. Komachielo en ni mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende biro sidho ayanga duond buche manyien mar siasa ma iluongo ni Democracy for Citizens Party kata DCP tarik 3 mar dwe manyien e alap ma Kasarani mayudore e kaunti ma Nairobi. Ma ne oyangi kod jagoro mar duond burano mano Hezron Obaga e oboke mabende ne ondiko ne jogo matayo alabno ma Kasarani kane gikwayo thuolo mar biro bago nyasi gi kanyo odiochieng'no. E obokeno ne oyango ni chenro ma kamano biro timore ka ochakore saa 2 mar okinyi nyaka saa 1 nyaka saa 11 mar odhiambo. Kata kamano, telo matayo alabno ne dwaro mondo mi duond burano mar ne dwaro mondo mi duond burano mar Gachagua kata DCP omigi omenda maromo milion 3.7 eka yienegi mondo mi koro gibag nyasi mar sidho ayanga duond buchgino odiochieng'no. DCP! DCP! I'm a truthful man and an honest man. I keep my word and my promises. I detest lies. And that is why I disagreed with the liar number one. Weche moko nyakwaro Mogajwang' en ni jatend duond buch siasa mar Wiper Kalonzo Musyoka osewuok tung' mosuo ka koro seyo mokalo jatend migawo mar weche mag pinje maoko mabende en ogai mar jotend migepe thurka Musalia Mudavadi koluwore gi chung' mare ewi ng'iyo e kind pinje maoko kod ratiro mag oganda. Ma en koluwore gi wach mabende nonenore ka gima chal ka Mudavadi ne siro dhok ma jatend piny libamba ma Tanzania Samia Suluhu ne otiyo godo e kinde ma bende ne omak jakend ratiro mag oganda e pacho ka mano Boniface Mwangi bende ne omaki e piny mar Tanzania. E wi mano, Suluhu ne owacho ni onge kaka jo Kenya nyalo dhi donjore gi piny gi chenro mag Tanzania, gino ma bende ne omiyo koro chal ka gima Mudavadi owuon bende ne siro lwedo dhok machalo kamano, wach ma koro kwedi mokalo gi Kalonzo Musyoka. Kama kuna jamaa anahurumia ni rafiki yangu huyo Musalia, alijiingiza kwa mambo hawezani. The world has become a village when it comes to human rights. Human rights are universal, universality of human rights, whether you are in Burundi, in Kenya, in Tanzania, wherever. And then your own basic human rights are aggressed upon. The international community will always come to your help. Kwa hiyo nawashukuru kwamba alimwachilia kijana Boniface Mwangi. Musalia anaposema hey, msijiingiza mambo mengine haelewi. Tumwombee Musalia. Kalonzo kata kamano wacho ni ka oluwore gi dhok mane Musalia otiyo godo ok onyise ni en kod dwaro kata ni ohero jo Kenya gi chunye duto. Ka bende onyiso jatend piny mar Tanzania mano Samia Suluhu mondo mi en bende oparie koluwore kod dhok mane otiyogo ma chal ka gima ne en akweda e kind piny Kenya kaachiel kod oganda moko e piny libamba mar Tanzania. I would want to ask Mheshimiwa Suluhu to reconsider this whole thing. Akiona Wakenya asione kama ni maadui. Kwanza watu wameoana, watu wameoana huko ndani ndani, Watanzania, Wakenya. Kwa hivyo namuuliza kwa heshima ahakikishe kwamba uhusiano wa Afrika Mashariki unaonekana kidhati, kwamba kila mtu anampa mwingine heshima yake. Lile ambalo hatuwezi kuingilia ni kuja kupigia debe Chadema wachague rais wao, na kule kuna CCM. Mimi over time I've always supported CCM, lakini siendi huko ndani. Lakini when Kenyans are arrested, then it is a responsibility of every nation. Weche moko nyakwara Mogajwang' en ni od bura mamalo koro kwayo od yalo buche mondo mi ka oyie to chenro mar goyo kogno ji mabende kata jo chenro mar goyo kogno commissioners mag duol mar IEBC mane jatend piny Kenya William Ruto ne ogwelo ne lemogo mondo mi ka od bura ka doho oyie to gima kamano timre. Ma en kaluwore gi bedo ni nitiere bura mane omaki mane kwedo gwelo mag commissioners mag duol mar IEBC kaachiel kod jakom mare mano Ethekon ma bende gwelo mare e lemono ne okelo to mathoth kowuok kuom oganda jo Kenya. Ewi mano koro od yalo bura ewi mano koro od bura mamalo kata bunge dwaro mondo mi kabeto doho ochak oparie wachno kendo koro giyie mondo chenro mar go jogo kogno odhi nyime ka koro giwacho ni chungo kata ng'uko chenro machalo kamano en chal ka gima koro itamo oganda jo Kenya ratiro margi e kinde ma bende nitiere chenro mopogore opogore nyaka gie sani pod ni tenge kendo pok otim ma en koluwore ni onge commissioners mag duol mar IEBC kaachiel kod jakom mar duolno mosiedhi ma nyalo miyo kata nyalo konyo mondo mi chenrono otimre e yo makare. Weche moko nyakwar Ramogi en ni obila omako achije moko ang'wen ma itudo kod timbe mag mahundu kabila adek kuomgi gin jopiny libamba ma Uganda. Achijego ema itudo kod weche mag njore ma osebedo katimore kuonde dak mopogore opogore e kaunti ma Nairobi. Achijego ma gin sa ma nyinge gin kaachiel kod Sam Wafula ma ong'ere gi nying mar Oledhi ni Sunday. Machielo en Alex Ogomba, Mohamed Musa kaachiel kod Clinton Wafula. E kinde apedha mar manyo achijego, lipot yango ni obila ne oyudo bunde kata magina e kido mar AK47 gi lisasi maromo 30 kaachiel kod bunde machielo e kido mar pistol bundni adek. Achijego ne omaki e kuonde mopogore opogore kama oting'o Pumwani, Saika, Dandora kaachiel kod kar dak ma Oruma. Ma en koluwore kod nonro gi apedha bende notim gi apise mag orita bang' yudo maling'ling' ka owuok kuom jopiny ni achijego osebedo ka chandogi. Kata kamano lipot bende yango ni kopogore gi bedo ni gisebedo ka gichwalo chenro kata timbe mag mahundu e pacho ka e boma ma Nairobi, achijego osebedo ka bende chwalo timbe mag mahundu e gwenge mag imbo mar piny Kenya kaachiel kod gwenge mamoko ma opogore opogore e pacho ka nyakwa Ramogi. Wechegi medo biro ni kamoro amora ma intie kokalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Weche moko nyakwa Ramogi en ni jopur niang' e kaunti ma Kisumu kokalo kuom jachung' mekgi koro ne opuoyo mokalo ka wach kata koluwore gi lendo bende ne ogol nengo ne, lendo no ma bende ne omedo nengo mar niang' gi kawuok siling 5,500 kuom tan achiel nyaka 5,100 Mos Ramogi. Jopur niang' e kaunti ma Kisumu kokalo kuom jachung' mekgi ne opuoyo mokalo piny owacho mamalo koluwore gi lendo mar nengo manyien mar niang' kuom tan achiel ka owuok e siling 5,300 nyaka siling 5,500. Richard Ogendo ma bende en jaked ne ratiro mag jopur niang' wacho ni girwako mokalo nengo ma kamano mak mana sirikal dine oparogi kendo ma ochako ochwe omede pesano bede maber ber. Owacho ni nengo mar sukari e chirni ma pacho ka sani koro ni malo ma sirikal dine ber koketo nengo maber mar niang' kuom tan ka tan. Ne bende owacho ni gin ne bende owacho ni kaluwore kod lokruok manitiere e telo makoro tayo kembe mag niang' e pacho ka, geno nitie ni koro jopur nyalo bedo kod yuto maber. Ka bende ne owacho ni dwaro nitie mondo mi kaber to chor nengo mar tan achiel mar niang' ka owuok e siling 5,500 ma nyaka koro en gie sani mondo tere nyaka siling 6,500 kuom tan ka tan. Lakini kidhi nyiewo sukari e factory kawuono kilo 50 mar niang' ma e baseline miloso go nengo en siling 7,800. Ma tiende ni japur pesa mathin monego bed ni ichulo japur gi sani e tan en siling 6,500. Omiyo wakwaye ni mondo odog e formula manitie mane ji owinjore miloso go nengo mondo ochul japur pesa mowinjore ma en siling 6,500. Matiende ni gi sani beche no ni piny gi siling 1,000 ma pod japur wito madok ne joreg niang'. Omiyo 1,000 ni oduok ne japur niang' mondo japur niang' owinje ber sani ma nengo sukari ni malo. Magi timore ka bende jakom mar riwruok mar jopur niang' e pacho ka Ezra Okoth bende koro ne opako sirikal koluwore gi meto e nengo mar tan achiel mar niang' mowuok e siling 5,300 nyaka siling 5,500 kuom tan ka tan. Ka bende owacho ni mano okang' maber mokalo makoro miyo sekta mar niang' bedo gi teko. Okoth ne owacho ni nengo mar nengo Okoth ne owacho dwaro nitie mondo mi koro nengono odhi malo kama bende ne opuoyo mokalo sirikal ka koro kwayo sirikal mondo mi okaw thuolo mar miyo jopur gik moko machalo kaka fertilizer e kind mamoko mondo mi koro pur niang' omed bedo kod ndhadhu e pacho ka. Kata kamano koluwore gi meto ma kamano ne opuoyo ka owacho ni nyaka gie sani jopur mathoth osebedo ka nyagore dwaro fertilizers kaachiel kod kothe mag niang' ma koro sirikal onego bed ni koro wuok oko kendo timo mapiyo kaka nyalore e neno ni jopur obedo kod fertilizer kaachiel kod kothe mag niang' mondo mi sekta mar niang' obed gi teko e pacho ka. Omiyo wamor kaka jopur niang' nikech wadwa niang' sani koro mondo mi jopur omed donjo e pur niang'. Niang' koro nigi pesa kendo kembe wabiro kawo nienge osebedo mang'eny e Kenya ka. Omiyo wakwayo jopur duto te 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 kaka koth chwe ni gidonj e puro niang' giket fertilizer maber kendo wakwayo sirikal omigi fertilizer kendo wa make sure ni fertilizer odonj ne ng'ato ka ng'ato mapuro niang' e Kenya ka. Gi kanyono nyako Ramogi Ajwang' mochopo e giko mar mi weche manyien adimba kaka ne gimolo mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Tudri gi James Rabala ka obiro molo saa 10 mar biro yudo weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Mondo iyud Salam Maria mogo kod Waka Music kaka skiza tune mari di star 860 star 419 hash. Salam Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Mondo iyud Salam Maria mogo kod Waka Music kaka skiza tune mari di star 860 star 419 hash. Nyakwaramogi kuom dhialo higni 25 sani koro kambi mar Galana Energies miyi yo mayot ahinya mar bedo maonge kod achiedh nade. Nyiew gas kilo 6, yud mogo kilo 2, nyiew Enoch Vulcan Lubricant mar matatu lita 5, wamiyi kanyo kadi mar mo mar lita 1. Bende ka ija pikipiki sani koro kinyiewo Enoch Protect 40 wamiyi mo mar siling 200. Nyakwaramogi, mae endi en ofa mari. Chik iti chenro mar Kogwen kod an VOJ ang'isi mathoth. E kindeni endi ang'isi ni Galana Energies 25 strong. E kindeni ma wamedo keloni chenro magi ma ihero, wan gi geno ni paro mari e mijing'o manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero, kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@royalmedia.co.ke. Wan kae nikech in. Dhi nyime kendo imiwa pachi. Wan ka mar winji. Nyakwar Ramogi dakika gin 17 mosekalo tok saa 7 mano endo mar odiochieng' kanyo endo bende machopo e giko mar chenroni mar wang'o nyango. Tich abich ma kawuono tarik 23 dweni endi mar 5. Aduoko ni erokamano kuom miya iti kaendi e chenroni mar wang'o nyango chakre saa 4 mano mar okinyi. Thuolo ni endi aweyi lwet Kaskuraf mabiro tayo chenro mar Donse Donse kaachiel kod DJ Vic gi Sia achiel kachiel kaendi e Friday edition. Iluonga ni Winnie Odori nyaka puonja natayi kaendi e lo nya Joseph Ruth Nyasaye koteloni motelona kiny warad kogwen e chenro mar Kogwen Sabato. Riti masani nyaka Ramogi. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Mon bonheur, mon bonheur, mon bonheur s'écrit avec K. Botuna te, bokamwa pete, eza love, l'amour simplement. Kasi moto nalingi nde aza moto moko spécial, mon Kofi. Nyama vivaka les na zamba, na cité azalaka mal à l'aise. Ata nyau soki aleki na nzela, bato balambaki mabanga, babelelaka ye sorcier. Ye asali na eloko te, peut-être azoluka eloko akolia. Yango ngai mpe na prefere na ngai navanda na nsamba ya bolingo ya Kofi, mon amour. Que navanda na milieu ya bayini, nakozala en insécurité. Ata bamoni kaka topesani bisou, problème. Ah, problème, problème. Ah, mon Tony. Songa mbeli, mbeli asonge, chuba chuba. Boyeba nzete mesana kotelema, utambotama nango. Opposition na love etinaka moto amipesa. Misisa ya love na motema indéracinable, yango etindaki etali ya mbuma ya love. Étoile comme la lune, sanza ya bolingo qui éclaire l'univers ya motema na ngai ye. Kofi, mon bébé. Étoile comme la lune, sanza ya bolingo qui éclaire l'univers ya motema na ngai ye. Kofi, mon bonheur. Soki osamba na tribunal, bébé, yoza déjà prisonnier. Cellule na yo motema mama. Ne t'évade pas, kosala te ba erreur de calcul. Mission na yo kofila ngai ye, kolinga nga okomisa ngai mobimba mpona yaki ndambo na maboko na yo. Étoile comme la lune, sanza ya bolingo qui éclaire l'univers ya motema na ngai ye. Papa ye, mama ye, paboza bolakisa ngai ata na ndoto, bolakisanga modele akovanda na ye. Kofi aza lokola fruit oyo ezanga nzete, oyo bafleur nyonso ya jardin bawelaka kozala na ye camarade. Mwana mama ami. Étoile comme la lune, sanza ya bolingo yaya na mama Rufa qui éclaire l'univers ya motema na ngai ye. Na mitunaka nini nalingaka le plus en lui. Ce qui est sûr, y a rien que nalingaka le moins. Soki azalaki mbisi, mbele naliaka meme mikuwa na ye. Kofi, mon amiral, mwinda epelaka na présence na ye. Soki afixe nga na regard na ye de fauve, badoute na nga nyonso ekendaka en fumée, baarticulation na nga nyonso ekomaka en compote. Impatience na ngai ezalaka ya komela miliki ye, balèvre na ye pépinière basuson. Bamort na ngai ekomaka bala joie, ebenganaka bapetit démon, bango nyonso basalaka marche arrière. Bébé aza la magie dans les mains, aza la magie dans le regard, aza la magie koleka Copperfield, koleka mantra. Bébé, hein? Étoile comme la lune, sanza ya bolingo qui éclaire l'univers ya motema na ngai ye. Kofi, ma friandise. Étoile comme la lune, sanza ya bolingo qui éclaire l'univers ya motema na ngai. Kofi, mon bébé, étoile comme la lune, sanza ya bolingo qui éclaire l'univers ya motema na ngai. Kofi, mon bonheur. Yaki Noel Nguya, amuna yo nzete ya